George Bati, Ramogi TV. Manen jaten mungiki Maina Njega gikone towe thuolo tieno mane piny orugogo kawuono kowuok e lwet ji ma wacho ni nyocha otieke kata oteke chieng' ngeso. Njega bende nochopo e doho ma Makadara kamano bagi e bura matude kod bedo gi gige lweny tok chik. Walter Nyambaga miyowa ler. Bang' familia mar Maina Njega golo ywak kendo chiko serikal mondo yang kama entiere boseche mar 12. Jatend mungiki machon Maina Njega nyoyudore ka en owuon nyojwange gweng' ma Banana e kaunti ma Kiambu utino ma piny orugodo kawuono. Kwa sababu tuliposhikwa kupelekwa police station, tulifungwa vizuri sana uso, gari ikaenda kama masaa mawili, alafu ikachenjiwa zingine, tunachenjiwa kama umefungwa tu. Mimi niliachiliwa nikapelekwa nikafungwa nikaletwa mpaka hapo Banana, nikaachwa hapo, alafu nikapewa fare ngirimbiri ili niende nyumbani. Sasa nianze kutafuta dudhi. Njega koni jok manyolal kode gin jogo moyango kendo tudo meko mare kod bura momake doho. Wale ambao walitushika hiyo wakati si watu ambao hawajulikani, ni wale watu tumekuwa na wao kwa hii kesi, tunawajua, tunafahamu vizuri, na maswali ni yale ya kesi tu. Jatend mungiki machono ne ochopo e nyim doho ma Makadara e wi bura ma omake e wi bedo kod gige lweny mager e kaka bede 14, pelni maromo 24, arunge 46 kod ludhe mag jembe maromo 3. What is honorable in being hooded? Because it is only criminals who hood themselves. So that is the question that we call for answers. Suffice to say that no one should be treated or subjected to inhuman and degrading treatment. And if at the end of the day it is demonstrated that there was such treatment and it impacted on the due process and the trial, then it will you will know that it will definitely count. Jamin Buche ne okwedo weche mane okind Njega Ndegwa Njiru opedhe nyim jang'ado buche Tito Gesora koko ne wach Teko Maina Njega en owuon winjo mana kokale ute mag fwambo. Njega bende dwaro ni mondo miyo ng'we yamo mage to kod mano mar jating' ndai mare. Concerning the properties that are being held by police or any other body, an appropriate formal application backed by affidavit should be filed. Otherwise, the position of the court is that the court can only deal with exhibits have already been presented before it in the formal way. Njega bende okwayo mondo doho miye barua matamo bila make kako ni bogo ngima mare wichung' mare mar siasa. Mtu kama hana uhuru kwake nyumbani, akitembea maisha yake haiko sawa, kila wakati ni kufuatwa, kuulizwa maneno wa kesi iko kwa koti. Sasa hiyo haifai hata kidogo. Na ukimgusa bure, umeguza watu wake wote. Umeguza dada zake. Ukiniona hapa mimi ni dada yake. Na ako na dada wengi. Ako na ndugu wengi. Ako na wazazi pia. Kwa hivyo ukimguza, umetuguza sote. Burano ibiro winji kendo tarik 14 dwe mar 12 higani mondo miyo bila machoko neno e thuolo mar tieko choko maling'ling madwarore burano. Come for the judgment, you will have the documents. Let's be ready for the hearing on 4th. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Rawera majahigni 25 manogori